lupo e dho wath Manduru e kaunti ma Homa Bay ywak kaluwore gi chido mar Pii Nam Lolwe ma giwacho ni koro osemiyo yuto margi bende odok piny. Kaka jafwambo marwa Ali Abich lero, oganda modak e alwora mar nam bende ywago chido mar pii. Chido mar Pii Nam Lolwe gi dho wath Manduru masani golo tik marach miyo jolupo kibaji kendo rocho chenro mag lupo e dho wadhno ma omiyo kata kwan rech ma gisebedo ka gimako dok chien. Jakom marito dho wedhe kaunti ma Homa Bay Edward Oremo wacho ni chenro mag lupo osedok piny koro dweche 2 sani nyaka ne Pii Nam lokre ka oyango ni dho wedhe madirom 30 e kaunti ni kod chandruok achielno. Nam oloko kite kendo king'iyo to en pii ma green ma miyo rech tho, rech ma natural, rech manie pii kaachiel kod rech moketie cages. Pigni osebedo kama kendo oketho chenro mag lupo kaka ma koro wantie ni kae mantie the biggest breeding ground e county ma Homa Bay. For the last 2 months, ka rech occasionally tho kanyo ma kata breeding ground no koro is not making sense. Gini oseketho nweng'o mar jolupo nikech ineno ka koro sani okinyi koponi pusori midhi e nam to chuni ni nyaka iduogi tonde oko miluoki. Giywak ni yidhigi mag lupo giywayo oko e dho wadhno kaluwore kod kaka Pii Nam Lolwe sani koro njawore e dho wadhno, gino ma osemiyo gilal maduong' ka tik marach ma pigno golo bende osebedo ka hinyogi. Kade ber to de jomochung' ne alwora mar department mar nam mondo nde okonywa e yoregi mondo wanwang' kaka wanyalo konyore, nikech kata sani wan gi breeding zone ka ma yande wakane rech kendo kabisa nogolo rech mang'eny. Sani obedo affected gi gini ma rech ok nyal dongo kanyo. Ka rech onyuol ka gidhi mondo gibed kama ginyalo donge to gini affect kendo nego gi kabisa. Pigni owichore ma kata chiaye dhiang' ok oikore mar modhi, nyaka igole midhi manyne chiaye kama onyalo modhi. Wan wawegi wan jomodak along the lake, arofuni inyowa saidi kendo waluor no nyalo kelo tuoche mopogore opogore nikech pii mana wageno watiyogo to mana mar namni to kuma nyalo yude pii machielo bende koro okone. Jopiny manie alworano matiyo gi Pii Nam Lolwe miechgi kod modho jambgi bende ywak ni chal mar pigno gi sani nyalo kelo negi chandruok maduong'. Pii nam inyowa, pii okuok, jo research biro kawe, geno ok gikelnwa. Giseome kadidek pok wayudo duoko. Koro nakwayo sirikal mondo okonywa kaka wanyalo yudo pii maler. To e kaunti ma Kisumu, kambe keyo pii mar Kiwasko koro kweyo chuny jodak ma kono kaluwore kod achiedh nade mar Pii Nam Lolwe magolo tik marach kendo nego nyaka rech. Tend Kiwasko wacho ni giseketo okenge mabeyo mar neno ni kar goyo pii madunga ogolo pii maler mok nyalo hinyo jodak ma kono. Gima timbre basically iyudo ka riwruok otimre e pii mane piny mane gi oxygen matin kod pii mane malo, iyudo ka the whole column mar pii no mixing no motimre no iyudo ka koro nitie mixing ma koro oxygen bedo mathin e pii ema samoro lead to death mar rech, to mano affect jo rech. To wan jothiedh pii iyudo ka gigi bende choponwa kama wathiedhe pii. Samo ochopo gi harufu moro marach kendo ochopo gi high organic content matamo thiedho. Koro gima watimo as a treatment plant, waseng'eyo ni oxygen thin e pigni. Koro gima watimo en ni wamedo muya e pii, wacho ni aeration. Watimo aeration manyiso ni koro ka pii ochopo kucha to en gi oxygen maber. Koro kik gibed gi panic moro amora, gibed ni ging'e ni pii ler kendo ka nitie rach moro to wang'ade mok chopnegi. Chido mar pii masani koro kwako moko kuom dho wedhe kaunti ma Homa Bay ka kelo kibaji ne jolupo kaachiel kod jogo matiyo kod pii kinde ka kinde. Kwayo margi en ne migepe mag piny owacho mondo tim nonro makare mondo ong'e ni to en chandruok mane masani koro miyo pii ochido kendo ginyalo tiyogo e yore mapile. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.